Riwruok mar Governors onyiso luoro kaluwore kod dwaro mar duol ma choko osuru e pacho ka KRA madwa ni ng'ado osuru mar VAT kowuok kuom omenda ma counties choko kaka osuru kowuok kuom jopiny. Governors koni dwaro mar KRA kawo VAT kowuok kuom choko mag counties dhi ataro mag chike ma thurka kendo nyiso achaya ni chike mayango kaka owinjo piny owacho mamalo kod mag counties ta chenro mag osuru. Kokalo e oboke ma ochuoye kogno kod jakom mar riwruok mar Governors pacho ka kendo gavana mar kaunti ma Kirinyaga Anne Waiguru gikone kaluwore kod chike mag osuru ma ikawe mwandu kata VAT ma higa 2013 kanyakla kod chike mag omenda mag 2023 chenro ma ichwalo gi counties ka okalo e tijegi ma oketi e katiba ok owinjo kawie osuru mar VAT. Governors koni ok gibi yie mondo piny owacho mamalo okaw osuru kowuok kuom choko mag counties. Giwacho ni VAT en kit osuru ma ikawo kaluwore kod ndhadhu ma omedie mwandu kendo ok owinjo kete e choko mag counties. Bende giyango ni onge kaka counties nyalo ng'ado osuru e choko mare ni chiwo ne KRA. Ginyiso KRA mondo ochung, ochung mapiyo paro ma kamano ka gidwaro ni poni nitie wach to KRA owinjo many kaka ginyalo loso kod counties.